Nyime ma otelo ne ik mar mosenindo Princess Jully ka familia to pod medo kwayo kony kod kwe kinde ik mare mochan tarik 7 mar dwe mwantiere ni. Juma miwa mathoth e ikruok madhi mbele kaunti ma Migori. Chiendo mopogore opogore dhi nyime ma otelo ne ik ma jathum mar Lilian ma bende ong'ere kaka Princess Jully e gwenge mag Bondo e sub-county no Masuna West. Wede kod osiepe dhi nyime kod keto chiendo mopogore opogore man jathum mar mosenindo Princess Jully obedo kod kopo mare mogik maber. Kamiti machano ik ma Princess Jully ma otele kod MC no machon Bragana Malano Gega kod jagoro mar kaunti ma Migori Oskolima wacho ni gisego okang' maber e manyo omenda mondo koro gichop budget margi mar $1.64 madwarore mar jolo ting' duto mar ik kabende koro gintie mana kod rem matin maromo gana 200. Wasedhi kendo wasedach to pod nitie kuonde moro Maria Dek ka nitie gima ng'ato pod nyalo timo apani ma kinde mowinjore mondo mi ng'ato kele ywakne in kind. That's about 200,000 shillings to budget now they are there to its fullest. Wadwa ni wakowe motegno kendo wakowe maber mowinjore. Kamiti ni wacho ni gisido kony maduong' ka wuok kuom piny owacho mar kaunti ma Migori kod jotelo ma opogore opogore. Adwa goyo ne county government ma Migori erokamano kotel negi kod His Excellency Dr. Chilo Mbrogayako ni sirikandno osetimo gik mang'eny, osechung' kodwa kendo gisetimo tich mowinjore. Ramogi Radio, Ramogi TV and all osechung' kodwa seriously. Leadership mar Ramogi Radio nyocha gochona mokona plan magin go. In fact, kane wakelo pay bill, negi promote, gisome onea, gitimo stories gi mondo promote ji mondo konywa, osekonyowa ma koro winjo ne wadong' gi rem mana matin ok mang'eny. Kaluwore gi Princess nyotuore ni nitiere bills mang'eny kata mag osiptal kata mag weche moluwore gi tuoneno modhi e dik makoro nindo. To wan kaka sirikal watemo konyo kar mwanyalo. Ka opogore kod chano chiendo mar ik mar mosenindo, jagoro mar kaunti ma Migori Oskolima wacho ni kaka kaunti ma Migori gidhi ng'iyo gima inyalo tim kaka rapar mar mosenindo Princess Jully. Wasetudore gi yawago kendo wadwaro ni mondo mi artist makoro biro manyien mondo wamigi support kaka sirikal mar gwenge. Higa manyocha okalo ne wa participate, ne watiyo motegno e loso museum mar manosenindo Kolela Masi. Koro ne wadwaro ni kaka mano dhi mbele no to through riwruok mar Benga Artists to gi Music Copyright Society of Kenya watim mano na lili mondo joma tindo kata joma biro e jogo thumbe matinde ka wuok giyud support moloyo manyo lili gi no yudo. Without her, HIV/AIDS would still be an issue that maybe Sande Koro we are picking up but not yet there. But she dared to talk about it strongly. Maoto ne ik ma Princess Jully moko kuom weche ma osepusi kod moko kuom josiasa weche miwa ne nyalo kelo rochruok mar kwe e kinde ik osekwedi kod familia mar Princess Jully. Wadwaro kwe mondo mi alili be noero kwe onind gi kwe kamar mamentiere. Gimomiyo wacho ma kanying'iyo media e social media weche nosechako kierore matindo tindo manyo ok omiyo wa mor wan kaka jok man gi lit e dalaka. Ikeo wach mang'eny ma tichile ni jomoko nitie madwa ni kel koko. Tan kaka jaduong' ma e dalaka ok dagomb ni liel mwabede ni koko wuoke. Wan e piny molony maka nitie nyathi ng'ato kata jatelo moro manyalo iko jomoko mondo go jomoko, mano gima piny no oseyombo. Kopogore kod mano to siasa be sane podi kore ka joma ni ofis osetheche higni moko ariyo prodong' ndalo moko. Koro ne gimomiyo ng'ato ngo yware kata ng'ato tigo kata ng'ato kel koko e yo moro amora. Princess Jully dhi ke dalane e gwego mag Bondo e sub-county Masuna West kaluwore kod dwaro mare. Juma, Ramogi TV, Migori.